Piny Kenya kod piny mano mar Indonesia bano bende koro keto sei winjruok moko mag jiwo ohala kod uchumi. Jalup jatend piny no mano mar Indonesia Widodo kachiel kama iketo kokgi e winjruok makamago. Ruto oramo ni oromo kanyo kiny makawuono kod Widodo mane kar jot mare mantiere kacha bur Nairobi ka winjruoge makamago man giketo oriwo koda kamano mar mulo teko thieth kod mwandu mantiere kacha e buolo kachiel koda kamago mag loso kendo maketo kogno e winjruoge makamago. Jatend piny Kenya William Ruto owacho ni winjruok e kindgi dhi konyo pinje ariyogo e weche mag dongruok.